Geno ni obroido wedene. Kosoro ni ogendini mawuok nyandwat maro kak okwa mondo mi makre kanyakla e kedo kod timbe mag maundu ma osekelo tho kendo thiro dongruok e gwenge makono. Ote ni ochwal e kinde maluoro pod medore bang' jomaundu monjo gweng' ma Chepkoitek ei North Pokot kendo nego obila ma Kicha mane chiwo arita e alwora mar skund primar ma Lonyangalem. E twak gi kinde yik mar minor jaod bura ma Kapenguria Samuel Moroto, Mary Moroto e gweng' ma Kanyarkwat ndalo manok kende bang' jomaundu chielo gi magina ma onego obila ma Kicha Lotuliamuk Lokol e gweng' ma North Pokot. Ogendini mawuok nyandwat maro kak okwa mondo mi odag gi kwe kaka yor tieko maundu ma osebedo e gwenge makono. Gavana ma West Pokot Simon Kachapin okoni nyaka keto kenge mag yango arife ma opondo e kind oganda kar nywando oganda duto e timbe mag maundu. Wajambazi wachache wamechukua nafasi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wote tusukumu kabisa wale wajangili wachache. Tujiheshimu sisi kama Pokot, kama Turkana, kama Marakwet, kama Samburus, tuheshimu value of life. Kama mtu anaweza wawa kwa sababu ya ng'ombe 10. Kagiluo midhiero ma ogendini makono sekale. Jotelo mano yuore ikno koting'o jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okoni dongruok nyalo mana chopo ne ogendini kagidak gi kwe. Na mjue ya kwamba kukikosa amani hawa mama wengi ndio huumia. Hao ndio wanabaki na watoto, hao ndio wanakimbia kuwatafutia chakula. Tafadhali kwa niaba ya wamama wote wa West Pokot, mimi naomba amani iwe hapa West Pokot. The first prerequisite of economic growth is peace. There is no country in the whole world that developed kama hiyo nchi haina peace, haina umoja. Mimi nawaomba kwa heshima tukae kama madugu. Magitimore kinde ma komanda mar obila e kaunti ma Bomet Robinson Ndiwa e kinde romo mar poro wach gi jopiny e wi jiwarita. Opako jodak ma Bomet kuom tiyo machiegni kod obila kendo konyo mako jomaundu aboro ahinya e alwora mar boma ma Bomet. Tuliweza kunasa wahalifu 8 ambao walikuwa na terrorize watu hapa town na tukawastaki, saisi wako jela. Kwa upande wa wizi wa magari so far hatujaregister for the last 3 months wizi wowote, kwa sababu hapa awali kulikuwa na wizi but officers wetu wakaweza kushika doria na wizi kwa saisi hawako hapa. Ndiwa katika mano mkaluore kod timbe arife mamayo ji kokalo e yore mag ong'we yamo ka okoni nyaka nyithindo mapok otieko klas 8 koro lokore arife kendo koto jopiny kagitiyo kod simbe. Bomet imejulikana sana kwa mambo ya swappers, especially mulot. Wakati tunao profile na kuwashika ni vijana wadogo, hata wengine wajafika hata class 8. Tunashangaa hii ujuzi wako naye inatoka wapi? We are yet to know. Kata obedo ni jopiny osebedo kabiwo seyo ne apisa magarita kaluwore kod medruok timbe mag maundu e gwenge mopogore opogore e pachoka. Oyangore ni chiwruok mar jopiny chiwo maling'ling e wi timbe mag maundu nyalo konyo e thiro rochruok magarita e gwenge mathurka.